Kawasude ni jaod bura ma wendo Walter Owino dwaro ni sirikal ondik jopuonj e gwenge mondo duok piny nok margi ka wacho magi seche mano yawo klese manyien e kar chung od burano gi ageta mar duoko piny dhungruok mar jopuonjre kuonde mag somo. Owacho ni sikunde mathoth e alworano ni kod nok mag jotije mamiyo jopuonj tich matek e chiwo puonj makare ne nyithindo ni mar nyithindo ng'eny maloyogi. Komishona mar kaunti no kwayo thuolono mar jiwo oganda mondo ondikre kaka jogo ombulu mano ne gibiro giyudo thuolo mar goyo ombulu e yiero maduong' mabiro. We are addressing with the Ministry of Education to ensure that this area of ours receives a good number of teachers. They are supposed to consider affirmative action more so in this area, considering that we have been marginalized. This school has a very big population, and most of the learners and teachers are not finding it easy in our various classes because the classes are congested, so they don't get easy time to get to how to move in the classes, and even the teachers get it difficult for them to move and assess the learners. So by building these 3 classrooms, the congestion in especially the junior school, has been reduced. For ID registration, the ID is free for those youth who have not actually applied for ID and they have reached the age of 18 and above. We are requesting them to go and take ID and thereafter continue and register as voters.